Kamachielo eni ji 19 oyudo hinyruok kendo itimonegi thieth mano osuptal ma Jaramogi e kaunti ma Kisumu bang' yudo masira e apaya e gweng'no mano ma Asau e apaya mano ma Katito Kindu Bay. Kaluwore gi ripot mar obila, nyamburko mar kido mano mar pickup ne obayo yo kendo tuomore gi matatu mano ma oting'o jowuoth maromo 17. Obila wacho ni masira no okelo hinyruok marach mano mar ji duto mane nitiere e nyamburko go.